Put your hands together, give a round of applause for the one and only Min Jackie. Karibu sana. Wapi makofi ya Min Jackie tafadhali. Let's give him a round of applause. Gentlemen, and all protocol observed. In the front of you, I, Mama Jackie Dakmale Tokde. Pakuru yeso? Pak yeso ruot? Nejo lemba maneka? Apa numijo gimo wacho kabinu wayo? Nejo lemo maneka? Jaduong Cardinal Daktari Nyasaye mondo gwedhi gimetimo maber. Ni thiedho na lak dichwo to nodhi. Nyasaye mondo gwedhi. Achaka kawo thuolo arwako jotenda ma kanisa Bishop. Bishop pero kamano. Chunya mor gi joluo. Adwani mondo anyisu kaka joluo chal gi kitgi gi timbegi. Ywak mar ng'ama odhier opogore gi ywak mar ng'ama omoko. Ng'ama odhier iomo ka otho. Koro biro lelo ka ema chako. To miti gora ga goga ne pa. Unano kuma bago donge. Unano kuma dire bag. Koro ngi gik mane bag. Owe chwar gi nyithindo auchiel dhi chieme liel. Unega Lo dongnu ucham imbe gimoro idi gidon dondini na winjo ni poge tan machielo chielo kereo. Jamoko riek mane gi pesa to migogo kaka migogo mane mbele ne ariyo gi ai mage riek ok nyata ywak yumaka mage biro gi bag aruda to rudo gires biro mago bodonje who kill you metia mane my bag hey don't ijakuo Namanogeyo Jowadwa jo Maria ko pogore ywak ma daktari ywago nono kako bet be ok okethi ma ng'anya ywagi ai to adier ni tugeno ru kora nindo koro luonge daktari de nyalo ywak nango temane temane in pesa migolo 3004 mage gik minyanyalo so mori Laki daktari mora by the way okotam ng'ama dhako mondo lap dhoge kik ndong. Kaka moro ber o lap dhogo yieni mondo ndong. To kata ini ng'ama dichuo o yieni we kora bol gini. Ng'ama dichuo yieni mondo keto jugu. Kiwinjo ki nyathi ma dichuo tujini kama ote sero nyathi ma nyako. To intie kaka kori atelo biro ka ogo lago.
tidware mondo item wuoyo, nidware mondo item kuodho ne wach saidi kama iwuoye. Owangla nigi wed sadek ma kisewinjo ka Jowangla ochako to nyaka iwinj ni mano to Jowangla thumo guro. Jara! Gino gini juogi. Barikiwa Studio. Shikilia. Jowadwa dichuo nyar wakori maber kama kobiro luwi. Sut magirin. Kendo dwane mondo tim neno kendo imbi kasire jikoni. Chura poko wuoyo. John poko wuoyo. Koro mi John thuolo. Oche. Thank you so much. Nionge lakini nera nosa di wuoye. Akaw thuolo ni makende jodalawa. Ingeni nitie mon moko maka chiegi ni wuothogo. To ki introduce ni mae minoda. Mani ne liel. Akaw thuolo ni makende jodalawa. Mochunge bathani. Ema wan go. Pero kamana ahinya. Ma wuono chieng' apane sang'eny. Ma wuono chieng' Donyango an nyithindo auchiel to ng'egi ka onyango choda gidagi to en sani ka oyuno chieng' tiyo Nairobi anandala to awasa sande kode ndalo mang'eny to jothurwa numiya dichuo jokanyamwa numiya dichuo chunya ler uno chieng' ler lakini gimoro achiel kende madwani mondo konya uno chieng' to waro Wapi makofi ya Minjaki?